Mark Matunga jalony e weche mag lony manyasani. Mark, happy Mashujaa. Happy Madaraka Day. Happy Madaraka Day, James. Adwa mana kawo tu kuom japuonj Odoyo Wede kendo ne wish ne jowinjo kendo joneno ma sani oketo Ramogi TV ni happy Madaraka Day. Gi Kiswahili chakia ni wache nang'o, gi dholuo bende atemo, to gi Suba awacho ni Basawara Owiro Olungi Owiro Warero wa Madaraka. Mano te onyiso ni happy happy Madaraka Happy Day. Madaraka Day, mano gi dho-Suba. But odiochieng' ma kawuono en odiochieng' ma wapuoyo kabisa. Ing'e ni manie en odiochieng' ma wakwano ni ma higa mar 2062 ma kaka ne Kenya oyudo madaraka, self rule. To jorieko manowacho ni mondo mi gidhi bodh gine nyasi machal kama nyaka puogi. Nok atimo history mar ng'eyo ni to en ng'at apani ne nochakore e tend Uhuru gi Ruto e kuma nochakore. En paro maber kabisa. Ema ni seche moko bende wiwa wil ing'e ni kane higa ni ochakore ne wang'eyo ni nyasi ma biro biro Homa Bay en Mashujaa Day mar dwe mar 10. Kende mane koro ji ochako pangore ne mos mos mos. To kochopo diere kanyo, noyud ni nitiere counties moko mane pok oikore. Koro okel mapiyo piyo mondo mi otimre Homa Bay. To ago erokamano ne jotendwa mantiere e sirikal nikech gitimo matek mapiyo kabisa mar loko Homa Bay mondo obed ni en town no manyalo host nyasi machal kama. Nitiere gik mabeyo ahinya mobiro Homa Bay mang'e ni wadhi chako go mbaka mar ng'iyo ni to gigo chal nade. Adwoko erokamano ne Ramogi TV kuom keto thuolo mondo mi jothurwa one gima timore Homa Bay. Nikech ing'e ni Homa Bay kawuono apani ji biro mana bedo ji 20,000 kata 30,000. To oganda mathoth ni dala. Oganda mathoth ni Migori. Oganda mathoth ni Kisumo. Oganda mathoth ni Siaya. Oganda mathoth ni Nairobi to kod Mombasa. Koro gima uketo mar mondo mi okel ne oganda ni achiel kachiel matimore Homa Bay en gima apuoyo kabisa ne Ramogi TV. Kendo amor kuom bedo e mbaka ma kawuono. Erokamano Mark Matunga. Tom